Aya buch jopiny chakore sani jalony weche mag uchumi men Odhiambo Ramogi ni kodwa e studio ka erokamano ahinya kuom wasichegi. Erokamano ahinya wuod Nyakach kuom rwaka. Ng'eni nitie ji ywak, ji wacho ni un kaka jolony mag uchumi. Sie shida ni kanye ka ang'o matimore nikech nuncho neno jotij sirikal moko pok ochul, counties pok oyudo pesa, bech mogo iwacho ni dhi dok chien to ok dog chien. Ang'o matimore sie un kaka joma nono weche mag uchumi? Mokwongo apani waywaye chien matin. Sirikal mokalo nene okawo hola mang'eny. Mano te adiera mar wach. Kiyudo chul sani titiyo gi pesa no marach mo ke chulo ot to ke chulo bills. Tenene chul mar dwe manyien cha dhi bedo malam nikech idwa chulo kode ot diriyo, idwa chulo bills ariyo. Koro nyarumo kapok ochopo safar. Mane gima timre sani. Nikech ne wakawo hola mang'eny to hola ni ok otiyo kaka dwarore. Sani koro wan gi at least 1 trillion monego bed ni chulo jo China. To pesa no ok duogi, ok nodonjo Kenya ka. Pesa no nodong loka. Mar ariyo pesa no ok nyuolore kaka onego nyuolore. Koro yudo ka hola cha omiyo wan gi gap maduong' e uchumi wa. Iyudo ka pesa mora madonjo wadwan mondo wakwong wachul hola cha. Eka kendo koro kodong' ekinya kawe ikete kamo. Nikech chik wacho ni pesa manie consolidated fund wakwongo wachako gi hola emikwongo ichulo. Eka koro pesa modong' inya chul go jotich, inya tim go tije moko, inya chiw go huduma ne wananchi. Koro mane shida mokwongo. Shida mar ariyo iwacho ni when it rains it pours. Shida mar ariyo en ni jogi odonje telo ka piny bende nigi shida. Ma World Bank gi IMF gi ni estimate ni recession nya bedo. To higani ok wanya wuok e recession mapiyo. Nikech lweny ma Ukraine gi Russia to kendo nikech pok wa recover from COVID-19. Emimi yudo ka pinje mang'eny inflation pod ni malo mang'eny. Koro magi kin ng'iyo chandruoggo ka achiel gi chandruoge ma wan go e Kenya ka. Apani emiyudo ka koro wan gi pek mang'eny kaka jo piny Kenya. To Odhiambo ming'eni mane kama koro kuku mar wach nitiere nikech shida go ni koni. Nitie joma dwaro ni bech mogo bende odog piny. To bech mogo ni bonyalo dok piny sani bedo ni sirikal to wacho ni niche gichiwo thuolo ne kembe 20 mondo mi okel bando gi bei moyweyo kata bei moyweyo mondo kik gichul osuru. Nitiere pinje ariyo ka. Osuru ma koro giyiene ne jo reg mogo ni kik chulni. Magi osuru ma sirikal bende dwaro mondo ka dipo ka gichulo ji osara. To mar ariyo jo kel mogo gi imiyo gi ndalo marom nade nikech gin giwacho ni gidwaro jumbe ariyo, sirikal wacho ni en juma ne ji sigo wacho ni en gimisi kichora sate. Mokwongo wachak kar ushuru ka. Ushuru no dwarore mang'eny. Maka ber to onego bed ni ichule. But gima nyakirangi ka itelo ne piny and priorities. Nikech inya wacho ni we achoko ushuru ndiyo achul go ja China. Ko kamano to kai sama pod ichoke no jo piny gi wang' kodi magoli atel. Koro wacho ni we akunga hakikisha ni jo piny ka magidwaro no gichiem. Eka koro agwony wiya ni pesa machulo go jo China akani. Koro aneno ni mane gima sirikal otimo, giwacho ni gigol ushuru, duty mar oduma madonjo Kenya ka, eka koro bech mogo odog piny. Mamano is acceptable. Shida maduong' en ga ni kigolo ushuru kamano, to jo kelo odumago, ok gipitisha ga afweni no ne mwananchi wa kawaida. Kata kubiro to biro matin. Ochal tap maduong' ma jok man malo madho mang'eny to jok man piny to yudo mana kondeng'. Koro wan jok man piny marito bech mogo mondo dog piny wanya yudo mana kondeng'. Koro mar ariyo en rwako oduma Kenya. Ing'eni wacho ni when it rains it pours. Weather bendo osebedo marach ma production mar oduma ok osebedo maber.
Koro emiyudo ka sirikal mokalo ne yude koa Tanzania, ndalo moko kacha be ne giyudo moro koa Congo, apani kocha bende koro tuo. Zambia magiwacho ni gidwa golo oduma no, jo Zambia bende ywak ni gionge oduma. Koro iyudo ka kuonde ma jo uso gi dhi dware oduma, yudo oduma osebedo matek. Emomiyo iyudo ka gidong ka gidwero. Iwacho ni miwa juma ariyo, miwa juma adek, miwa juma adek. So the scarcity of maize bende osebedo a factor ka. Emomiyo iyudo ka jomoko osegawacho ni jo Kenya uhero oduma ahinya. Teme uru ber kata muogo. Nikech uhero oduma ahinya. Dadhiyo banda ahinya. Uhero banda ahinya. Puntie joma ywak ni joreg mogo gi ema samoro nigi mibadhi moro. Nikech kata gimbe ka koro ng'isgi ni ero koro banda osedonjo. Gole uru bei ni mondo koro dog piny. To gichako mbaka machielo ni bando no tasekelo adier. Lakini mapod auso ni en mancha nyiewo gi bei mani malo. Koro kuongo miya ne thuolo kuonga tiek ma mondi eka koro aus moro ni. Adieri mar wach ni kanye ka bando nyalo dugo piny nyaka pesa adi. Nikech sani to wang'eyo wan wegi en mana 200 gi wiye. Ntiere machielo manyo biro ka endi manyoro ma en gimoro 159 kanyo endo. Nengo siye to nyalo dok piny karang'o. Penjo na winjo ka mediator bendo penjo ni wawinj Raila warinj Ruto koso wawinj Rigathi kanyo ka bidonje moko. Mibadhi nitie kendo mibadhi osebedo mang'eny nikech iyudo ka emomiyo sirikal nobiro mong'iso jous mafuta ni okay wan ema wabo bedo kwang'iso bei nikech jous mafuta ne ka be odhi piny to okinyi mang'eny osemede ka be odhi malo timede to kodok piny to giyware ni mafuta manyo pod wan go ni beche ne tek cha koro wenwa dweche moko ariyo mondi wakwong wause watieke. Koro mibadhi nitiere, but on the other hand bende nyaki i understand ni adiera jogi niga gi sto madongo makano odumb gini ma ema gigole oduma eka girego. Koro nyalo bet ni ne gin goduma mar adiera maginyiewo gi bei mamalo cha. To okapar ka gibo hitaji 2-3 weeks kaka giwachana. Apani onya bedo kata 1 week lakini mibadhi gi cheo miyo gimede juma mar achiel kanyo gin bende giyude gimoro. The second problem kanyo en ni sirikal okosebedo ng'at minya trust. Nikech sirikal nong'iso jous mahuta ni usuru mahuta be matin wabo miyo pesa. Jous mahuta poko yudo pesa gi nyaka sani. Koro kato bedo ni sirikal ng'iso gi ni tem kama nyaka giti gi wigi ng'ato go kwan ne wuon. Kong'e ni onge kony mabo wuok kuom sirikal kata piny owacho. Koro kwan ne kosego eko wacho ni okay adwaro juma ariyo atieko odumba ni eka koro awinj wach moro na duok bech mogo piny. Koro kanyo bende sirikal oselet gi down. To mar adek ipenjo kar bei ni gino nyadok nyaka kanyo. Ing'e ni bei luore ni giyude gi pesa di kuma gigole. Eka koro girege eka giusne Trevor mondo cham bando. Koro nikech seche moko giyude gi bei mamalo, seche moko giyude gi bei mapiny. But kaluwore gi kaka jo sirikal wuoyo apani nenore ni giyude kamo maginya yude gi bei mapiny mochop 150 kata 120 ma jalup jatelo wacho. Ma ng'ato nyalo bedo gi beche bang' mano. Ing'e ni bei to mano ng'ato bedo gi beche, but what the government is encouraging them, gima sirikal temo nyiso gini gitim ni wang'ado nu oshuru mondo us gini bei mapiny. Koro kik mibadhi maku mang'eny. To nga ber to sirikal onego keta kum moro ni bech mogo chakre ka wuono en 120. Koso mano dhi ketho uchumi. Nikech ang'e ni nitiere wach ma giluongo ni competition, demand, supply. Ka sirikal nyalo keto kum ilano, be nyalo tiyo mondo koro ging'e ji te ni ng'ama okelo bando en ng'a, gidwaro ni mondo timnegi nade mondo bech mogo ni kik kadh 120. Gino bo kelo shida ariyo. Mokwongo mondo mano timre nyaka gidhi e bunge ma od bura yie gi wachno mapuodhi makel chik mawacho ni oduma Kenya ka uso bei.
to mondo odhi e od bura nyaka tim gimiluongo ni public participation ma stakeholders jo us mogogo bende bi maluongi mapenji ni be yen adi. Inya yudo ni ka gibiro magigo mbaka gi jo od bura gino nya chopo kata level of 180 koro bed ni gini uso ga 180. Koro mano is shida mokwongo. Shida mar ariyo ni kiketlo bei mapiny saidi miwacho ni mae chik mae manyaus to an jauso kago kwanda agrango gi bei miwacho tok donji montene ni karawe uso adhi kata e dala abed mos nikech gima gisebedo ka giyuago nitie jomoko makano oduma mok dwa uso. Koro nikech bei miwacho cha is not practical. Monda nyiewe akele arege kae tachaka distribute mo chope dukni tatete monego be no chope eka koro ang chame. I need to kwanna no nyaka goya mabera kodonji. Koro ka sirikal owacho ni nyaki use beino to beino is not practical. Onge ng'ama bo uso nwa duma, onge ng'ama bo uso nwa bando, mogo. Koro the next problem ibo neno en scarcity. Koro gino onge. Koro kata bei mane sirikal owacho cha. Koro ko use obedo gi black market moro ma ipondo tieno kidhi dwaro mogo. Ti usi ni go siling 200. To sirikal to wacho no usi ni go siling 120. Winja ni Paul gonwa simu ga winja ni Paul wacho nango. Paul oimore Paul. Hello Trevor. Wacha ne baba. Oimore. To penja ne penjo min goro no kosingisi wane pachi wach mar uchumi. Kisumu County. To ka winjo twak no ka kodhi. Ngene ka konyo jo wacho ni moko doge miya. To ka chako tanya wacho ni moko bed 120, 130. Ruto wacho ni moko doge 150. Wan wadwaro mogo rate mar 100. Mar president wa man Raila. Mane gima dwaro mondo miuti. Ketgi sani iwacho ni joma dwa kelo bando ok gidhi chulo usuru. To usuru ni ema sirikal duto weche dwaro ni mondo chul. Koro gin ang'o momiyo idwaro ni kik gichul usuru to jomoko to chulo usuru. Mano be gima nyaka timre atima. Usuru nyaka gichul, bech mogo be nyaka dwok piny. Erokamano Paul. Wan sani wadwaro mogo rate mar 100 kata dwadog price control mar gik moi. Nekech gik modwok piny ok dwok piny to gik mihingo to idho dhi malo. Gidwok fuel piny. Uchumi odok piny. Sawa. Wadwaro ni gima odwok piny odwok piny. Gima odhi malo dhi malo. Fuel nyaka dok piny. Uchumi odok piny. Yes. Wan mogo pok wanyiewo ga 150. Mogo wanyiewo at 100. Erokamano Paul. Trevor wadwaro mogo doge siling 100. Awinjo. Erokamano Paul. Julius bende ogonwa simu kaende onja ne Julius. Julius oimore. Ma tiwo bi yen bungu tebino wino gude marbe ngoto pe ko ta dala mar tikita. Baba ipimo nango. Adi maber tikita ni ma ka mo pe me jatelo. Ne to ango mo te ntiere kile moko mane tetu yuk 1980. To mo no ti o gesere kal bokelo mogo moro mar yelo mesa ne mano keto bech mogo no bedo piny. Ango ke ruto ya ti o bi no mane mo no ti o go 1980. Erokamano Julius. Iwinjo penjo mar Julius kapok wadoke penjo mar Paul mano wacho ni mento moke en odwaro mana mogo mar miya ma weche mang'eny go odwa winjo. Julius wacho ni nitiere ndalo moko kech 1980 mano keli yellow maize. Interventions ilago ka sirikal otimo be nyalore sani ma sirikal wuon modhi to kelo. Nikech naneno ka jatend migawo mar pur notemo timo gima kamano to be pod wachno osechako dhi e doho kendo jok dwar ni bando wuok ka Zambia kabiro koni. Ntiere gik moko ariyo kanyo. Mokwongo en the easy one ma en watch health. Koro nitiere oduma moko ma seche moko kobiro Kenya ka to abo chako nono. Nikech ndalo ka ing'eni ne okwanon gik mang'eny, ne okwanon sijui aflatoxin, ne okwanon ni to oduma ni en mar dhano koso en mar le. Wadne wayudo oduma to wachamo. To loka to yellow maize to en mar le, mar dhok. Koro gisani to piny olony. Kikelo oduma no mokwongo ibo penjo ni okay, an gi aflatoxin onge aflatoxin. Tikelo no oduma mar le nang'o.
Koro ing'e ni siasa ma kamago nyalo bede. On the other hand bende wan gi jopur mag oduma ka mabe kata kelo oduma ka to gin chunygi ok nie wachno, nikech moko kuomgi isewacho ni nitiere mokano odumbgi nikech chunygi lit ni sirikal nyiewo oduma gi bei mamalo oko to gi kaa to sirikal dwa nyiewo odumbgi gi bei matin. Koro ineno ka kanyo gineno ka nitiere discrimination moro matimre ma ok morgi, mamiyo ng'ato wacho ni odumba no obede sto kanyo, chieng' ka dwaro tabo time nade, abo gole. Koro kanyo apani ka sirikal dwa ni obiya gi wich teko no kela oduma koa loka ma oko consider local traders, apani kanyo ywaruok nya bede mang'eny. E plan ma sirikal ntiere go mar golo oduma Zambia ni apani nyalo tiyo ka abed ni Zambia ni oduma mokwongo. Mar ariyo ka abed ni oduma no we are sure ni at least it's healthy. Shida mantiere sani en ni jatend piny owacho e wach agriculture ka Mithika Linturi otamre golo agreement magin go gi Zambia. Koro wakiano oduma ni onyewe gi pesa di, health standards itiyo kode kucha nade, ang'o miyo joka wacho ni gin gionge oduma to wan to ayudo oduma kuro. Koro ng'eni mago maswali ma jatend migawo no pok oduoko maber. Okay. Ka koro waduogo e wach mar Paul mar ni mogo nego biye 100. Ng'enyne to gik moko ok dog ga chien. Nyaka ne nyuola mkati no chaka ko idha kamano. Koro kata mogo ni kata ngoduogo mano biro mana 120 ka. Bonyalo chopo 100 adier. So koro gik moko kaka uchumi to dhi kose wuok to dhi. Ing'eni nitiere wach moro ni ni Raila Odinga ong'isi ni jaodi yach dwar napkin. Ogipenj bedo mang'eny ni to jakom ma jana onge ni ino dwara diapers nikech mama no dhi nyuol. Koro kar bei kanyo Raila wacho ni en 100 to ero neno ni odhi bedo 100. Okay. Koro an bende amaka iya ni obi 100 nikech an bende ok anyiewoga, ok ahinyo nyiewo mogo, but jok ma oroga ywagre ni beira dikoga gi 100 aseve pesa matin. Sa ero kamano jaduong'. Koro kanya ayie gi Paul abadwa ni mondo biya 100 kan. Sawa. Sama madema wawangwa mano buch jopiny. Ero kamano ahinyo Odhiambo Ramogi en jalony e weche mag uchumi. Kun wabro neno kaka weche bro dhi mbele ka endi sirikal timo man giwacho jo marego mogo to nosewacho ni gibro migi jumbe mokariyo mondo ka bech mogo dog chien. Wabro ng'iyo kompromiso ni bech mogo dog chien marom nade mondo ka wang'i kaka weche dhi mbele bang' mano. Kamano koro wadhi ywe moro machuok, oduogo to pod wan gi weche mag